Just stop. Sani bidang, oye kon wa chonge pe. Obure. Babua. Wara. Ai, chola kwara gaga chongi babua. Muru, mono ode. Omera, inyalo timo gino koso kinyalo timo. Mia pala no. Kawin. Awuora. Ineno ka ne bolsa dala. Nyaka josika te obiro. Gibiro ni mondo akonygi. Nyingu wuoro. Chuny matakatifu. Sogino. Nimepata chakula, inataka kurarua. Bwana hivi, wewe cheza kiwewe siku tucheze kisizi. Umesikia? Usisahau. Usikunywe ujamtoi pia. Inakunywa yote. Hata tu jaribu kuja hapa pate mimi nani. Inakunywa yote. Ni lazima ni. Niko safi. Anakaa. Amekabela kukuja nini? Si akuja hapa ni mshow. Mimi ni nani? Atiye pia anapeana kazi hapa hataki kulipa. Atalipa. We mama, usijaribu kutoka hapa mbiu, ukitoka na kuua. Chini. Ya watu kule. Uniangalie vizuri. Hebu niangalie vizuri. Unajua ni nini imenileta hapa? Unajua? Wewe, acha ujinga. Nimekujia balansi yetu. Acha ujibu toa do. Cheki msaksue. Toa do. Pesa. Harakisha sina time. Ya wakikunega ya wazee ukikunega. Toa do, ni do imetuleta hapa. Balansi yetu. Nipatie mwenzangu awapatie yote. Ulimpea ngapi? Nilimpatia pesa zote. Saksweni hao teke. Cheki unabonga na. Saksweni hao. Hakuna kitu mtapata. Chini. Unaongea ukiwa chini. Na tunabonga. Fanya hivi. Naweza pata hiyo dosa hizi ama tuwezi. Tukupe dakika ngapi? Aongege pesa yawa. Mimi sitaki kujua unatoa. Fanya hivi. Unaweza toa mutoi. Unatoa mutoi. Sina pesa. Toa do, toa harakisha. Ya wadi golokanye. Toa do, harakisha. Wewe, nakukanya, toa do. Utatoa mutoi. Hakuna pesa. Hautoi. Sina. Sasa tukupe dakika ngapi utoe do? Dakika. Siku ngapi? Siku.
Yaani udai kutoa si ndio? Fanya hivi. Cheki, udai kutoa hiyo do. Harakisha. Fanya haraka cause mimi naona Kuna kitu huko ndani. Hakuna kitu huko ndani. Cheki brother, tufanye hivi. Kaa dai kutoa do, tumpe siku ngapi? 2. Angalia mkono yangu ngapi? Na utafute huo fala kupe do. Leta balance yetu. Na nikirudi hapa, damu, nasikia damu. Hata harufu ya damu. Ukirudi hapa, hii nyumba yetu tutabeba tuende naye. Kubeba. Wewe. Mayo arumo yawa. Bado unabonga. Hata Tushie. Why do you look depressed? We'll talk next time. Okay, Calm down. just tell Pago. Let me just go. Just tell Pago. We'll talk next time. Thank you so much. Gonna pair. I'll just go. Please. Thank you so much. Sasa Jen. Bye. Pesa. Maiye mama nyaginera rumo. Arumo yawa. To ogwede ge chadong na miyo pesa tena omijogi. Tan ma jogi duogo pira pesa. Oko cham. Obure cham pesa na. Embo cham pesa na. Ako miya pesa na makatek. Wadi mana nyonore mbele. Wajane na da. Okawich kan gi kue. Oyo mama chief, ang'o mosechiek? Nyathina ni pachi olokore. Olokore nade? Nyathi pachi koro gwenya gunya to nyose gola nyaka kocha boduogo gara dala manyien. Nyathi pachi kocha ko gwenyere na ma owacho na gik mok donji. Ang'o motimore na winjo no wilo dala manyien? Adwaro murubui konya lamo. Mae nyathina chil kende. Ne wasechana ne wang'ayo abiro. Aya. Lakini kata bedo nasi chandra kama mtindo manyirigi nyaka tayodi jadunga nam nocho ochikanya Kendo wuoda ni timo maber kuom koji. Koro manyo ni nyako mara gwen. Apo manyo nyako mara gwen ka. Bini ber go wuoda timo maber. Ani matero ji ka jadunga nam. Ani matero ji pile pile. Joma dwaro nyithindo atero ka jadunga nam to yudo nyithindo. Joma dwaro kwe udi atero ka jadunga nam to yudo nyithindo. Man. Mada mae ka jadung chief Obure. Awili jatich Nyasaye mae ko bore. Pok na biro. Mae ka chief Obure. Mano ne watimie lam. Kamano jana. Noluongwa last time. Ne ok wachopo. Nikech kalore gi dwar mag Nyasaye. Koro chenro mag Nyasaye ochopo kare. Dala bende gi wil. Dala bende no wil manyien. To kata kamano, dala mane gi wilo manyien. Bese ka tindo kendo te. Kawuna duong' mosimbe mati wiya. Tika bende ojambo. To nyako manochika ni oonge. Semanya nyaka Facebook ka oonge. Gima ng'eyo. Ndalo nakadho. Wiya otiyo simbo. Tika bende ojambo. Jaduong'a nam dhi miya nyako manosingo na cha kawuono ni. Achung' kato dala ne machimo sani.
Monica. Hey, kwani kaya ote? Erokamano. Hey. Wan bende wasecho. Karibu uru. Kwani tie? Nyaka wachak wuotho kodi. Weche osebedo ka beyo. Gik moko osebedo ka timore e yo moro makare. Gik moko to beyo. Ok ing'e ni an kaka ne yiera personal advisor ni. An ng'at moro ma wise. Mano an minwa nonyuola kamano. Akili ano kawo no school. Akili Nyasaye nomiya. Seche moko ba yiega kodi. Nikech in nyaka nwachak bed kodi. Aneno ka gik mabedo organize. Aneno kibere ahinya. Donge ineno? You are a good organizer. Thank you. Ineno. Ok mano kende. Jatelo, an ji mang'eny osewacho ni an ga kama arikni, yani ji paka kumora mora madonje. To king'e ni gima ber mi pako. To kata mano timore chien ka. King'e ni an be aduoga wewe weche nikech makosa to yudo dhano. Makosa ok yudi yien kata dhiang'. Dho kisungu dhomone error is to human being. Mano gi dho ngere. Donge. To jatelo. To nyako cha. Jenny. To Jenny wachni kode okang'eyo ber. Wasechopo nang'o nyaka warade cha. Jenny aparo wasetieko go weche te. Iweche dier? Usetieko weche te? Weche oserumo. Dong kaka nwadhi dala gi cha. Kaka nwawuoyo gi jonyuol ne cha. Koro janyuol ne nogochona. Wuon gi. Kapenja kaka wasepango nikech gimbe koro gidwaro ni sani nyargi obed kamoro ma koro nyalo bedo stable. Chak nikech ni sani ngima ena mpango cho. Wame wang'wa mondo walam Nyasaye. Ng'wono ni ber Nyasaye maduong'. Waseluongo nyingi sama kamano. Waluongo nyingi ni mondo ibedie kindwa Nyasaye. Wang'e iloch baka Daudi. Duto mokelo watimo ka Jehova maber. Oko wasedendo nyingi. Wang'eyo ni dhi timo maber. Ruoth watime maber jaluo. Ruoth wachopo ka mondo wane dala chief Nyasaye. Miye kinde mondo ritie piny gi kwe. Nyasaye maripolo. In e chief marito chife Nyasaye. Wane loch ni kisetimo Jehova. Mondo wane kaka chief bro beti. Wabiro dendo nyingi kikonye Nyasaye. Waluongo nyingi ni mondo ritie chief Nyasaye. Gole apaka malich mager mochung'. Erokamano nikech ang'eyo ni senya. Gole got manie nyime ne Nyasaye. Erokamano nikech ang'eyo ni biro timo. Ni mana udi Jese no luongi. Matek masomo nade Nyasaye ng'eni. Apenyi no moko matek Nyasaye. Ang'eyo ni biro nyalo Nyasaye. Tim ne maber jalimbe. Miye wisdom Nyasaye. Mai Goliath mochung' mbele kod Mondo rit godo piny ni. Ni miyo nyako Goliath. Nikech ibeto gi moloyo Nyasaye. Mondo rit kende Nyasaye. Erokamano nikech ilongo. Wakete lweti chodo. Akwayi matin go mondo chope kom duong' mare nikech nyingi oromo chuth. Amen. Erokamano. Yani isedhi to an extent misewuoyo nyaka gi wuon gi. Wood chief ibi pek omera. Iwacho ni pesa timo tek. Pesa ka nitie to king'e ni gima shida onge kama inyalo tami dhi. Mokwongo kata chief mineno pod chandini. Ma gima inyalo kawo. Ma gima inyalo mang'acha cha. To king'e ni wach chief no be momiyo nan gi paro mang'eny. Nikech ing'e ni sani sa osedhi wuoda wendo. To sano nego bed niya. Asebedo gi ng'ato kaka min oda mosemiya kata nyithindo mokande. Koro Jenny ni adwaro ni mondo wa make arrangements mapiyo. Idwa ni kawe? Ikete ot? An sani ok adwar waste time. Ok ing'e ni ndalo dhi bana. Ndalo dhi kendo wamedo higni, wamedo bedo joma dongo. Kaka piny ru. Ok ing'e ni an kaka personal advisor ni. Gima naneno ni mondo otim ka en ni nagombo ni Jenny ni en nyako magombo ni tim kode arus. Koro min chief. Anti jaote. Nako ina bro biro. Aneno kichopo. To eria donjo. Ago chonga. Anena bi Isaya. To kapok walamo ni Nyasaye. To aneno teko mag yedhe. Nitiere chai moro wudi no ma. Ibi bile. Amba bile, kongi bile. Erokamano Nyasaye. Samson. To ojako yawre kendo. Oyawre. To kata bed ni wuodi noluwo
oluo ling'any machielo mar dibedi e dala manyien. Kamano. Ok kamano. To gika teko yedhe ka nyaka mano oketne chiemo to kod chae. Mago pod luwo wuodi. Mago wadwa lamo ne te. To wabiro kete Nyasaye. Ok kamano. Kamano lamna uru jowadwa. Samson! Atari! Hey! Baba! Konyruok. Koro Polo kelo wach. to chako yawre kendo. Yawre. Ta ochiedhore nade. Mawuodi jarateng' koro imayo paro. Imayo paro. Ai. To nang'o? Konyruok. Baba! Konyruok. Mami tie pacha lal go sok lal. Konyruok. Paro, basiku ka weyo ni nyathi to pile ni. Mana timore. Ero kamano. Konyruok. Ikwayo lamo maduong' mag jopolo. Lam. Jopolo obiro ogoye lamo moro maduong'. Yawa. To an bende kaka ang'at Nyasaye moseor. Abiro yweyo. Madang aywe kod ywech mawuogi e dala ko Obure ka. Mondo dagi kwe. Oritie piny to kod mor. Ok kamano. Kamano. Kani wadwa time arus mar court koso wanyalo time mar kanisa koso traditional African wedding. Arus ni watime tima nyaluoli ka. Traditional African wedding. Mana that one. Eh. Mana en. Nyaluoli kali ma Traditional, ingeni traditionalists tinde tin. Mondo yuda jaduong' moro manyalo tayo wedding kaka ni tayo chon. Tinde church oseteko. Ma gima wadhi tima ma pastor tinga muma iwinjo to keko pedha piny en gima itieko ka irwako tere to keke chamo to watieko gini. Mane gima wadhi timo. Arus watime papa yanga. Koro wanyalo tere Dunga Beach koso watere museum. Arus ni? Wadhi yiero. Museum kacha be aneno ka environment is so cool. Good. Okay. Hey, penny ma. Mae wuodi Obure chief. Mae nyathina no, achiel kama. En achiel kende. Takudene ni jowadwa. Tang'o matime, gik matime gi iseneno gi. Oloko paro ka. Nyathina ni ugwenyore na agwenya. Obure chief. Walimi kendo wakelo ni wach Nyasaye. Ang'o matimore par daleni ka? Ang'o matimore? Wuo nyathina. Uwinjo? Wawinjo. Mama ni. Mai mama u. Mai meru. Otama ma an. Kakao dhako. To weya. Kakao nyako. To weya. Koro benje u. Oye bwana chief. To kata bed mani meru osemanyo ni manoriti mi bedo maduong' makori kawo nyar jomoko nyiri gi biro gi tipo mag mudho. Hey, omiya kwayi mondo ibi patient ibedie gi ngima mondo irit odi mondo iritie piny kod kwe nikech duto te ok nyalre ka ok iluwo Nyasaye. Erokamano. Kit mudho mane mawinjo kuwacho? Nitiere kit mudho mwaneno gi malaike mag polo ka wuoyo kodwa. Wan to watiyo kod dhowa to gin ema giwuoyo e chunywa ka giwachonwa ni nitiere mudho moluwi koa e dala manyien mane idakie nyaka koro sani dalani masani. Dwaro pesa lakini in ing'eni pesa ok shida kuomi. In pesa ok shida kuomi. Koro wedding gown. Law moro ma bibi harusi rwako cha. Wanyalo kawo mar pesa ni. Wedding gown. Aparo ni 35k. Like last month maharaba. Wow. Okay. Binye law harus mar 35k kaka chan. Ai, chalo law mama mboga uso go de chiro. Oking'eni unu jo pesa. Jok mosemulo pesa madongo dongo. Law harus ne nitiere a friend of mine manotimo harus. The cheapest cloth mananeno ka minode norwako was around 250,000. 250,000. And that was a very boring gown. Macha gimo kanyal kedo ni jaoda rwake de. Hey. Oh chief.
okingeni ano okanyal argue in terms of money. Yeah. Bro, gima timore yani they wan gi time. Do I import to love from Mexico? Ingeni Mexicans are good in dressing. Komani tiecha. Okay. But due to we don't have that time. Adwa uri Nairobi. Okay. The Mr. Price. Oh, Mr. Price. Yeah. Okay. They make sure ni yero the best cloth ever. Tudong kacha chawe kani mari. Botika. Yeah, adwa ni they year. Then gonna see mo then wobrong ya kwate. Okay. Yeah. Apparently that one is a wise thought. Okariemda. Ken mama ni. Mama. Tina malit ka man ako nyatina. Mama, ini meri yang mana chief mon. Mada. Owacho. Mada. En konyo lok nyatina ni achiel kama. Konye. Achiel makama. Achiel wang moto. Nyatina. Ina kaka ino babua. Airi balis nyatina. Wadu wana lam ni asai mondi bedi mama maber. Mondi riti dala. Rito dala. Lam na uru ki nyatina ni. Rito nekete. Wodi yoki nyala rito. Simba kaen misumba. Ya walam na uru ya wayudi ya nyasai ura ya ubongo konyo wa dala ni yaje ama ya wa nyasai. Ero kamano. Nyasai lam. Wadwa lamo Nyasaye. Lam no nyasai. Wadwa lamo Nyasaye. Mondo Nyasaye mawinjo ywakwa. Mondo winj ywak ni mama. Nikech dala ogangore mapek. Ogangore. Wuodi nigi tich matek. Sani bidam oyie ogonwa chonge piny. Obure. Babua. Wara. Chola kwara gaga chongi babua. Lemuru mondo udhi.